Machiegni e paw Tuke, tim mar Agorosari odonjo quarter finals mag Tuke okapu e Tuke skunde sekondar modonjo odiochieng mar ade. Joloch higa mokalo Nyamira bende buonjo kochomo nus finals mag Tuke hockey. James Opondo nigi ler kowuok e kaunti ma Machakos. Eng'we mag mita 10,000 kidieny mar yowuowi Cornelius Kipkosgei mawuok hoho mar Okaka nobedo jaloch bang' ringo kuom dakika 31 gi nyiriri 2-9. Festus Kimuru ma bende wuok hoho mar Okaka kaachiel gi Calvin Muthin otieko e thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. E kidieny mar nyiri ng'we mag mita 5,000 Joylin Chepkemoi ma bende en jegna 17 nobedo jaloch. Hali haikuwa mbaya, ni hali ya kuvumilia tu. Tena nashukuru coach wangu Robert Ngisire kwa sababu amenisupport kwa mazoezi hadi nimewin siku ya leo. Kwa upande wangu haikuwa mbaya vile. Iluka sana. Game imekuwa fair. Katika matayarisho yangu kuendelea kupiga mazoezi. Team mar Laser Hill biro rakore gi team mar Dr. Agri nus final mokwongo mag Tuke okapu kendo yowuowi ka jaloch gwenge ma Nyanza Agorosari biro tugo gi Dagoretti High nus finals machielo. Laser Hill notieko tukgi mogik mar group gi loch bang' loyo team mar Sabanle points 77 kuom 39 ka Dagoretti noloyo Lukenya points 51 kuom 47. We knew we're losing the game against Laser. It was tough. So we had to win this game so that we can continue and achieve our target. That's the finals. That's what we are targeted this year. Yeah. Maria Bianchi mawuok adhowad nam chumbi ong'ado tiko mar finals e tuke mag abal kidieny mar individual medley kaachiel gi mano mar mita 50 butterfly. Jaloch nyadidek e tuke mag abal Ali Nahdi ma bende wuok adhowad nam chumbi biro bedo e ong'ala manyime mar bedo jaloch e kidieny mar mita 200 individual medley. The first event was 200 AM and alhamdulillah I'm through the finals. Hopefully tomorrow I'm going to do better times and break the national record that is there. I already have 3 records, so I hope to add more records onto it. I've been practicing from Tuesday and Wednesday to go to proceed to Uganda. I was close to breaking my own butterfly record, very close, by sub-seconds. But tomorrow, everything tomorrow. Today we're testing the water and feeling it, but hopefully tomorrow, it's another day, it's a better day. E tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar yowuowi joloch gwenge ma Nairobi Lenana nong'ado tiko mag nus finals bang' loyo team mar Mango points 14 kuom 6 e tukgi mogik mar group. Lenana biro rakore gi All Saints e nus finals kapok joloch higa mokalo Butula tikore gi Kitondo. Alap ma Machakos no bago tuke mag ng'wech odiochieng mar 3 mag tuke sikunde sekondar ka joloch higa mokalo e tuke mamoko bende nong'ado tiko mar donjo e nus finals e tuke mopogore mag sikunde sekondar tam mokwongo. James Opondo, Ramogi TV, Machakos County.